Gi mierewa monego bed ni wadongre. Kamano. To ka koro aonge yath mar ayaki, nyiso ni adhi tho. Kabisa. Koro owenwa yath mondo wamuony mos. Tend kaunti ma Migori kokalo kuom migawo mar somo e kauntino kod riwruok mar Life Straw ochiwo masinde mag thiedho pi kata water purifiers maromo 458 ne skunde 90 e kaunti ma Migori mar konyo neno ni jopuonjre oyudo pi maler. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler kowuok e kaunti ma Migori. Lipod mowuok kuom migawo mar somo kaachiel kod thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan jopuonjre mathoth e kaunti ma Migori osebedo ka gamo tuoche mathoth ma oting'o tuono mar kachocho kata bilharzia nikech gimodho pige mok ler e sikunde. Mae osemiyo kwan mathoth mag jopuonjre lewo e sikul ka gimanyo thieth ne tuochegi ma ikelo kod pigego mok ler. Pi ma wamodho be bedo ni ler. That is why we want ni at the household level, sama gimadho pi mochwaki kata mobedo purified, sama gin e school gin access to safe water. Tend kaunti ma Migori bende osebedo ka tiyo kod omenda mathoth e kedo kod tuoche ma ikelo kod lil ma oting'o tuo mar nyaldiema, kachocho kaachiel kod mamoko. E okang' mar reso jopuonjre kuom tuoche ma iteno kod modho pi ma ochido, tend kaunti ma Migori ka otenore kod mar Life Straw ochiwo masindego mag thiedho pi ne jopuonjre e skul maromo 90 e kaunti ma Migori mangima. Chenro ni mane oyaw ayang kod gavana ma Migori Ochilo Ayacko igeno ne dhi chiwo pi maler ne jopuonje malo 176,000 e kaunti ma Migori mangima. We will be sharing 458 of them. They are distributed as follows to all our sub-counties: Awendo 58, Kuria East 88, Kuria West 55, Nyariri 124. Ochilo twak mare ne wacho ni tend kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar somo kaachiel kod mano mar thieth koro oikore mane kod jopuonjre obedo kod pi maler e skunde. Can drink clean water, have healthy children, children who are healthy, children who do not get sick, children who are energetic are the children who will pass their examinations. Masinde mathiedho pi gi obiro e kindeno ma jopuonj e skunde mathoth e kaunti ma Migori wan jopuonjre osebedo ka koro modho pigego mok ler ka bende masinde ma ochiw kod tend kaunti ma Migori gi koro dhi resogi mokalo. Koro wayudo ka koro sani gini dhi konyowa nikech en gima tiyo maber, ochungo pi kendo nyithindwa gi pi ma nyithindo modho, ituome aore mamol, ituome e ponds moko be ituomo nyaka e bath ndara. An mano nyocha miyo nyithindo ok nyal somo maber nikech ich mor ma sa ka sa. Jopuonj wacho ni jopuonjre bende kinde ma okalo osebedo ka gamo tuoche ma opogore opogore nikech gimodho pi molil kendo thothgi ok dhi e skul e yo mowinjore. Machalo bilharzia kod tuoche mamoko machalo kaka diarrhea to gi the rest. Koro tuoche gi waparo ni pigni nikech wadhi tiyo gi pi maber, tuoche gi dhi dok chien kendo dhi kelo health mar nyithindo bedo maber. Wan kendo gi borehole moro ma samoro be wagole pi to borehole is very salty, and therefore if we can get this, ka wanyalo yudo this gadget, nyalo konyowa moloyo. Naomi Aluoch mathoth osebedo ka gamo tuoche ma ikelo kod pi molil ka opuoyo tend kaunti ma Migori kod riwruogno mar Life Straw kuom kelo masinde ma bende dhi konyo e thiedho pi. Water purifiers ni to is now bringing this to another level because contamination happen at different, they happen at different tanksha ibiro yudo ka process no there, it has to be purified. Koro the Life Straw purifiers